Gavana ma Homabay sani. Ere kaka itiyo tich mar Homabay, tichak itiyo tich mar national politics gi wach mar chama. Nikech sani naneno ka lakteche e dala ma Homabay omiyi ndalo 21 kapok gidonje ng'anyo. Yes. Wasetiyo gi dakteche wa maber. And wasebedo kwa ng'iyo welfare margi. To tich mar union en keto pressure ne sirikal mondo mi the best welfare to the doctors. Tich mar sirikal ben neno ni doctors are well treated but within the limited resources mantie. So aparo ni en gima ber ni wan gi 21 days. Gin joma wasegogo mbaka before. Atela and a team ne ma Homabay. Wabro beda bede mesa. To wago mbaka to wacho ni ma wanyalo. Ma ok dhi nyalore sani. To nitie gik mang'eny mwasetimo. Atela aparo ni ne TV kae mano wacho ni Homabay no promote doctors wasetemo kabisa in terms of welfare margi. En mana ni nikech limitation mar resources samoro kinyal timo te. Lakini samo miwa notice kama to wang'iyo conditions go. Yoni union dues okay mano wadhi timo kama ma wadhi timo kama to kwa biweyo ni chopi ni koro dakteche ong'anyo. Nikech wan kaka Homabay wang'iye go mbaka mondo wayud solution ne gimora mora manyalo bedo ni timore. Koro wa balance wadwa ni wabed watine jo Homabay. Teach party ni be watim to the best of our ability. Kaka nyalore. Koro ena ni nyaka waketi more work and more time. To mano ayie mondo aketi kambaka ni chama ochung' motegno to jo Homabay bo yudo services maber. Ka koro watieko